Homa Bay. Gikone to jodak e gweng' mar Amula e kar chung' od bura ma Gem ochwalo ng'ur margi e doho ma Siaya mar kwedo okang' mar chiwo lowo ne kambi kunyo mula mar Shanta Gold ma gitudo kod chenro mar darogi e mier kata doko ni pok okaw pachgi e wi wach ma kamano. Magi biro e kinde ma kambi mar Shanta Gold to oramo ni pok giyudo lesen mar kunyo mula e gweng' mar Amula kata doko ni gisenyiso dwaro mar tayo chenro mag kunyo mula kanyo. Jodak go Wacho ni gidak gi luoro kod kiondko nimar ok giyango ka kambino biro dhi nyime gi tayo chenro mage kanyo kata ibiro winje ywakgi kendo chunge. Burano ibiro chak winji tarik 23 dwe mar apar higani e sach limbe mare apisas mag mwandu mikunyo e bwo lowo kod tend kaunti ma Siaya e gweng' mar Amula. Migawo no osingo mar biro kawo pach jopiny. Ma Siaya ka nikech wan kod adier ni Doho ni bro konyowa. Wasebedo gi kwe ka watiyo, gini oriwowa joma wuok Western, joma wuok Nyanza ku wasebedo kwa tiyo gi kwe. To chopo sama koro kiwuoyo kaka awuoyo ni, to kiny godhiambo to semaki, otieno to semaki to teri iye. Gini ok waneno ka bernwa. Omiyo wan gi kwayo ni ka giwinjowa to giwenwa thuolo wadak kaka nyocha wadak. Ng'at an ang'e ni katiba ma Kenya wacho, wuon lowo ka ng'ato dwaro gimoro kuomi to obiro to owuoyo kodi. In ema iwinjori kode mondo iyiene kata itamori. Kitamori ni ng'ato ok ng'iew gwendi, ok onyal chuni nomako gwendi gi thuon titamori. Omiyo jo Santa ka dwaro ni mondo gi winjruok kodgi to ok abi winjora kodgi nikech kuma dhiye onge, kuma adwa tere jogi bende onge nikech kuma gi ok ginyal ndiko jogi te. Wan gi luoro adier ma kata sama idhi puro puothi to ipuro mana kiluor nikech samoro ibiro we puothino kanyo. Ibiro biro to ibiro muki, puothino biro dong' kanyo. In gi nyithindo, un joma oseol kaka waolni. Kuma wadwa dhiye onge. Kuma joshanta dwa terowae onge. Jogo mamiyogi nembni mege lopewa, joma miyogi nembni mege lopewago, gin bende gitang', gin be gin dhano kaka wabe wan dhano ni. Giwe shandowa, giwe sando ngimawa, gi nyithindewa duto giwe sandowa.